En odiochieng' rumbi kod kuyo e pacho ka kotenore kod thoe mopogore ma oneno kokalo kuom masiche makoch motimore e gwenge mopogore. Kowuok e masira makoch mar apaya Kitui kod Mombasa nyaka e masira mar mach Naivasha. Masiche makoro weyo ka anyuola mopogore okuyo ka yuago lal joheragi. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Rumbi mag lit kod kuyo ne okwako gweng' ma Nyakaro e Naivasha bang' masira mar mach muoch mowang'o nyithindo 3 ma jo higa 6, 4 kod 2 motho kama min-gi to ne otony. Majno ma bende pod gima dine kele pok oyangi oweyo ka jogweng' hum nono ka gikwayo sirikal mondo tim nonro mapiyo mar ng'eyo gima dine chak majno kendo ndhiyo achich mibitudi kod tim makochno. Kabla sijaingia kwa nyumba nikasema kwanza nichungulie ile kwa ile nyumba nione hii mosi ni nini. Ndiposa nilianza kukuja pole kufika hii kwa hii nyumba hii mwenye mnaona hapa. Niliona hii nyumba iko imezingirwa na moto. Ndiposa hapo nilianza kupiga nduru na kupiga mayowe nikiita watu wakuja wasaidie. Mimi kufika hapa niliona wajimi hapa pale kwa hiyo kona hapo tu. Huyo mama ya watoto akaniambia lakini wakimjua watoto wako kwa nyumba. Mimi nilishindwa na la kufanya juu hakuna maji, hakuna kitu. We want to see serikali kwa mkono yake ikija hapa iangalie, ifanye uchunguzi ili kama ni mtu amefanya hiki kisa kabla hata maziko hayajapagwa huyo mtu awe ndani. Komachilo e kaunti ma Kitui jopuonjre 6 nolalo ngimagi okinyi ma kawuono to gari kido mar Probox tuomogi ka gidhi e skul e apaya ma Kitui Kibwezi. Ilikuwa alfajiri saa 12 hivi niliposikia nduru ya baadhi waliofika hapa, kisha nikatokea kufika hapa nikapata ni watu wanalia tu, watoto 6 wa sekondari 3 na wa primary 3. Na tumegundua kwamba watoto 3 wanatoka boma moja na watoto 2 wanatoka boma ingine. Jopuonjrego mane jopuonjore skul primary kod sekondar machoani ne oriwo manyiri 5 kod wuoyi 1 gino makoro noweyo skul machoani ka olor. Na mwalimu akanipigia baada ya lisali moja akanielezea kwamba amezungumza na wakubwa na amesema ni sawa tuweze kuachilia watoto waende nyumbani kwa sababu watoto kikaa pale hakuna kazi ambayo itaendelea. En masira makoro oweyo familia mar Mulatia Kiminza kod lit gi fuok maduong' bang' wito nyithindgi 3. Mario kuomgi ne jo grade 3 to 1 ne ja grade 6. Na hali ya familia kulingana na ukweli hawana uwezo hawana uwezo kwa kweli, na tunaomba serikali itusaidie. Jodak machoani koro dwaro mondo sirikal kokalo migao mar wuoth oneni apaya ma Kibwezi ochuge signpost mondo kony e rito chike mag apaya kendo duoko chien masiche piny. Ringre jopuonjrego kane kar kano ringre mamutomo ka obila dhi nyime kotimo apedha mager ne dereba mar nyamburkono ma bende ne oringo molal miru bang' weyo jopuonjrego tim ma dho ngere dendo ni hit and run. Rumbi mar litni bende oyudo jodak moko Mombasa tok ji 2 wito ngimagi kama moko 11 to oyudo hinyruok maricho e masira mar apaya mane otimore e alwora ma Bangladeshi e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Mariakani. Kaluwore kod komanda mar obila ma Jomvu, Lydia Wanjiru, masirano ne otimore bang' matatu mar Nissan mane oting'o johand mogoka tuomore Regiri Gapiko mikoni ne ringo koma okore. Ringre jogo mane owito ngimagi ne otere kar kano ringre ma Coast General ka jogo mane oyudo hinyruok to ne oringodo e ute thieth mopogore Mombasa kuma gidhi nyime kod yudo thieth. Obila dhi nyime kod timo nonro e wi masirano mane otimore kawuono e kar saa 3:30 okinyi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.